e weche mag nek mano mara Albert Ojwang. Sama nono dhi nyime tiwinjo ka bede migepe mopogore opogore mantiere ka obila ka wacho weche moko ma ok chal. Are wuok tich mokalo nyaka kawuono sigende sewinjo mathoth ahinya. Ponono Kenya ochomo kama dhi yudo adieri e wachni koso pod dhi bedo mana digni. Ng'ato penjo kata mbui dibe ni rembo Ojwang kech machal nade. Mi oganda confusion thoth. Iwacho ni oganda paro magigolo gipogore to gin mana gigo moke. Adieri da yudi. Ni wach Albert ni en wach mosebedo no malit ahinya Kenya ka kata ka oganda mag Luo. Nikech koluwore gi kaka nomake tarik 7 omake kongima lipot odhi okete police station makanyo koket report police station makanyo to weche odhi obedo ma tek matin kanyo okawe motere Nairobi. To koro gimosebedo ka kelo wach en ni ang'o manotimre ne komake ei cell ma wito ngimane. Ripode osewuok mang'eny. Report mokwongo manowuok ne en report mane police spokesperson ogolo kowacho ni Albert kane en e cell ne en gi self-inflicted injuries manodhi motuo mowiye ma ohinyore. Mane report manowuok mokwongo. Bang' mano to weche ochako donjo ni ere kaka ng'ato nyalo bet e cell kende madhi matuo muye mahinyre. Ma report manokwongo golno ji nokoyiere godo. Koka report achiel ochako biro mane temo wacho ni ooyo gima notimre ni ok en gima notimre e yo mar adier. En adier ni police bende king'iyo statements ma gisebedo ka gigolo. Adiera pok osebedo e statements ma police golo. Gimomiyo wacho ni adiera pok osebedo statements ma police golo nikech onge statements ma gisegolo ma en consistent. Kiwinjo OCS Talam owacho dhok mopogore, Mukwana mano maksani wacho dhok mopogore, jogi duto kiketo kanyakla giwacho dhok mopogore. To gima nyaka wang'e en ni shida gi police to en shida mochako sani. Kibaki kano donjo 2003 noketo task force moro mondo temane ng'iyo weche police reforms. Kane wan gi post election violence 2007-2008 kanyo ne wan gi Kriegler Commission mane waketo nyaka CPEP report kanyo mane temo ng'iyo gik manotimre post elections. Mano wach ni police no violate human rights. Bang' mano 2009 wabedo gi National Police Task Force mane koro kelo chik mar National Police Service Act ni mokelo no nyaka IPOA mokelo no nyaka National Police Service Commission. Aparo ni gima police oningo tim en ni police oningo wach adiera e wach manotimre. Nikech the more ma japiny kata jakenya neno ni adiera onge wach ni to bedo matek mondo kata wan wabedi gi some level of trust kata confidence e police. But that aside, aparo ni in a way bende nitiere kaka koro jo siasa osoyo siasa e wach tho mar Albert. Mamano ok en gima onego bed ni timore. Kapo ni jakenya mora mora owito ngimane e lwet police obedi ni en e police station kata oko, oningo bed ni investigative agencies manyisowa ni ang'o manotimore. Kaka sani kiwinjo gima Mukwana ne wacho, owacho ni inmates manotimo gini. Inmates gi bende wadwa ni wawinj dhoggi ni gito giwacho ni ang'o mane otimore. King'iyo CCTV footage pod iyudo kano mak ng'ato mane wacho ni otampa gi CCTV footage. So king'iyo the chain of events gi kaka investigations timre, aneno ka at the end of the day wabro fwenyo ni en ang'o manotimore ne Albert. Nikech miriambo gi be ng'ato ok nyal wacho kinde ka kinde. Ibro fwenyo ni ang'o manotimre nikech pok wawinjo dhok Talam. Talam en gima wacho ni en no handover owene ng'ani station en kama. DIG Lagat bende kata ka no step aside embe pok wawinjo dhoge nikech he has been mentioned severally. Embe dwa gombe ni wawinje ni ento wacho nade e wigini ni banka no sechwalo complaint ne wacho ni ng'ato yanya kama gini obedi investigated, but iwacho ni embe lwetene nie gini. Embe wadwaro ni wawinja ni statement ne mondo wane ane kadier nitiere kata gigi adapt. So at the end of the day king'iyo trajectory kata king'iyo yo ma police osebedo ka investigate godo gini, idhi yudo ni adier dhi wuok. IPOA kata ka usipa mawakili wacho ni IPOA koningo bedi investigate gini, but chik Independent Police Oversight Authority emoningo bedi ng'iyo the excesses of the police kata National Police Service. To gima notimore ne Albert fall under the category of excesses.
Gima ginyalo bedo ni gilak seche moko en mana capacity. Ni capacity gi ema nyalo bedo matin. But IPOA ok investigate in isolation. Ginya tiyo gi jo DCI mondo konygi, forensic laboratory wan godo Nairobi kanyo. They can piece together the evidence kata simbe mano wach no gogo. Ginyalo follow ma ging'e ni ng'ani ne ni kanye seche ma gini timre kendo gini notimre nade. Koro aparo ni nitie gik mang'eny manyalo timore mondo ng'e ni adier tho Albert ni otho e lwet ng'a. Erokamano.